Ago erokamano ni Nyasaye kendo e okinyi masani kuom thuolo ma Nyasaye ochako timo e okinyi mar Jumapili ni mondo achak ayudre e TV mar Lolwe ka ka watudre kodi achiel kachiel. In janeno mar Lolwe TV. Chunya go ni Nyasaye erokamano kuom thuolo maber motimo mondo wachak wawinjre e wach mondiki kendo wapuonjre bang'e walam kodi Nyasaye. Oh, mano emomiyo arwaki e chenro ni gokinyi kendo kachako mondo iyud thuolo mari. Bed piny, ikaw mumbi mondo ichik iti e wach madwa napuonj gokinyi ma kawuono. Nikech bang'e ang' walam Nyasaye kuom weche duto te ma didwar mondo Nyasaye otim ni ngimani. Ang'eyo ni isewinjo wach Nyasaye nyaka ne piny ru kokalo e TV mar Lolwe ka. Kendo wach Nyasaye mosepuonj gi jotich Nyasaye ka ang'e ni osetimo ng'wono ni ngimani kendo nitie gwedhruok malach misebedogo. Mano emomiyo agone Nyasaye erokamano nikech Lolwe TV chiwo thuolo makende mondo oyal injili makonyo piny. E okinyi ma kawuono ka in e odi kanyo kata kapo nitie kama idwa wuok mondo idhiye, ang'e ni seche moko Jumapili idwa dhi e kanisa ama in gi shughuli mamoko, lakini akwayo thuolo mondo ibed piny imiya iti sani kuom dakika machuok ma Nyasaye omiya mondo wawinjre kodi e wach madwa nasom e muma kawuono kendo mondo wapuonjre kendo walem. Nyinga an Bishop William Abol, aja Alego Murmalanga e piny Siaya County. Okinyi ni Nyasaye omiya thuolo kendo adwa ni wasom kodi e muma mar Ayubu ema adwa ni mondo idonj iel mumb Ayubu abich kwan matindo tindo auchiel kod abiriyo. Kanyo e kama adwa nasomie ndiko kuom wach madwa napuonj gokinyi sani. To gima anyalo kwayi in janeno, bedie gi winjo man kod dwaro kuom Nyasaye. To en bed gi winjo ka in iwuon be chunyi dwaro mondo ichopie wach moro e okinyi ni kuom wach Nyasaye madhi puonjo sani. Nikech oh, gimomiyo iyalo wach Nyasaye en nikech wach Nyasaye ema ka ng'ato owinjo to nyalo chope gima odwaro kuom Nyasaye. Muma wacho ni winjo kelo yie, to onge gima ng'ato nyalo yudo kuom Nyasaye kok obedo gi yie. Mano emomiyo ondiki e Muma ni ka ng'ato onge kod yie ok onyal bet malong'o ne Nyasaye. Koro winjo nyalo miyi fweny gimomiyo Nyasaye pok orie bade mondo otimni ng'wono. Koro los winjo mari gi chuny ma iye kendo ibed gi winjo man go dwaro kuom Nyasaye mwadwa puonjre kuome sani. Wek jali kata wek paro ni gima timino no lich ahinya mohingo Nyasaye. Onge gima duong' maloyo Nyasaye. Kata olich kata en gima pek marom nade, Nyasaye ok onyal tamo. Kendo ndiko wacho ni onge gima tek manyalo tamo Nyasaye. Tiende kata ka in gi wach matek matimi, o in ema otekni, kata otek ni daktari kata ajuoga, to Nyasach polo kod piny to gino ok tekne. Kichiwo chunyi kuom winjo, to wachno inyalo bedo janeno kawuono ka Nyasaye otime. Emomiyo wasom kodi e Muma mar Ayub abich, kwan matindo auchiel kod abiriyo. Muma wacho niya, richo ok honre ahona kata chandruok bende ok bi abiya nono. To dhano ema kelo ni en owuon chandruok mana kaka ong'ere ni winyo huyo e kor polo. Kanyo e kama somo madwa ni mondo wawinjre kodi in janeno, bang'e walam ane kodi Nyasaye kendo katieko tang'e ni in iwuon mibedo piny ok ang' nidong' nono kaonge gima Nyasaye otimo. E, Jumapili mokalo nyocha ne wasomo e ndiko mawacho ni msach richo en tho to mich mar Nyasaye en ngima mosiko e Kristo Yesu. O, gimomiyo aduogo mondo achak asom wach masomo kawuono en nikech atemo mondo aler mondo wa understand Genesis kata chakruok mar chandruok momiyo wan e tabu, momiyo wan kaka dhano wadak ka waonge ber mwaneno. Chakruok mar chandruok mar dhano ok en gima bi abiya nono. Kendo kata bed nitie gima timi, gino kichako dok chien mondo inon tiende to ibiro yudo kama gino nochakorego. Nikech oh, gimoro ka gimoro matimore nitie kama nochakore. Mano emomiyo kinyi sani adwa ni mondo achak aler wach ma asomo e Muma mawacho niya, richo ok honre ahona kata chandruok ok bi abiya nono. to dhano ma en in kod an ema kelo ni en owuon chandruok. Tiende ni ka Muma wacho richo ok ohonre ahona, tiende ni nitie richo ma ng'ato nyalo bedo kotimo kowe ni en ema gino ochakre kuome. Kokia nitie kama richono nochakore chien, ma en gima dongo mos mos gi ji minyuolo e dala. For example, inya yudo kata richo mar juok mar wang' miyudo ni dala moro ikuodho ni jogo jojuog wang'. To kichako luwo wachno mos to ibo en nitie kama nochakore. Ibo yudo ka seche moko nitie dayo moro kata manokende dala to noa e remb juok to kobiro kende e dala ma juok ne onge to en ema obedo chanzo mar chuny mar juok ma sani exist e anyuolano. Koro kiduogo mos to ibo yudo ni richoni ok en gima ohonore to en gi kama oaye to en kod mise mare omiyo odongo kolawo ji. Chalo lum mar modhono ma kotwi to mol amola gi bundie molaw kuonde te moum dala te. Koro Muma wacho richo ok ohonre ahona. Emomiyo okinyi sani adwa ni iwinja maler. Nikech jomoko timo richo ka giparo ni richo ma gitimono en raha. To gikia ni gima gitimono en gima nitie kama nochakore to odongo kodhi. Ka Muma wacho ni misach richo en tho, to richo kosedonjo kamoro to gimlengone en mondo otiek kanyo. Oneg motiek te. Koro mae emomiyo inyalo yudo ka miere moko nitie gi richo moro momako ji. Kata obed mana richo mar chode, inyalo yudo ka dala moro nitie dala miwacho ni joka ng'ani gin ga jochode kamano. To en chode madhi gi ji miyud ka ng'ato ng'ato odhi go mogogo e liel. Odhi go mogogo e liel. Kata obed wuoyi, chode no kogore kuome, to en chode mochodo ma kata kende tame. Owilo awila mon kananga, owilo mon kananga ma gikone to inya ike kata ka en msumba. Ok nikech ni ok onyal yudo dhako modak go, lakini chode cha ne nie remo. Kidok chien inyalo paro mos tibo yudo ni gino ok ochakre kuomi kata kuom wuonu kata kuom kwaru to nitie kama noaye. Seche moko en chode manochakre ka nitie ng'ato moro mane onegi chode ma rembe no odhi e lowo kaywak nikech otho e lwet chode ka chode emomiyo onege. To remo nodong' kaluwo tok ji ma ng'ama onyuol kanyo to remo nodonjo kuome. Kata obed nyako kata obed dhako, chode no luwe. Kendo inya yudo ka nitie dala moro ma jachien odagi miwinjo kiwacho ni nyi joka ng'ane ok kendga nikech gin nyiri ma timbegi richo ok daga gi chwo. Gino ok en gima ohonre ahona, gino ni kod chakruok mare kama noaye. To mano gima kata isom mibed dokta to dak gol gino e ngimani. Biro bedo abeda dokta mariek mosomo to jachiende dalau machieno ji gi chode cha to dhi adhiya kodi. Miyudo kotami kata dak gi dhako ama dak gi dichuo. To ng'ama riek ma ji oluoro man gi profession maduong' ma piny ong'eyo lakini gima ne otimre rembu machieno ji cha to loyi kendo sandi ma kata isomo. En onyalo dhi kodi mipo ka ing'ama lich ma ji oluoro lakini dhako ok inyal dak go. Nikech nitie gima notimre mo otwi kodongo, oloth koyaro bade. Inya yudo ka nitie chuny moro mar msumba momako gunda moro kata dala moro. Miyudo ka kata okinyi sama yale ni mama, seche moko idak maber ndiyo in good home ni maduong' kata e piny Nairobi ka. Lakini nyithindi minyuolo onge mawuok mabed dhano. Gin kodi e ot kanyo kata okinyi sani. To moko gin walevi mamer makiare. Kendo inya yudo kinyuolo nyathi mok chal nyathini minyuolo. Moko osenyiso nyaka minegi ni onyalo kata rape min-gi. Mano nyathini minyuolo. We neno ni nyathino nitie gima timore kanyo. Nitie gima oa piny moluwo odi mochomo tieko kari. Mano gima ok ochakre kuom nyathi mineno ma koro ikwano ga ni timbene richono. Ah ah. Muma wacho richo ok ohonre ahona. Dog mos iluw kata gunda mokendie ni ibo yudo nitie gik mane otimre momiyo nyithindo monyuol kanyo timo ga timbe maricho. Dog aduoga chien ibo yudo nitie. To kifwenyo to mae emomiyo wayalo warruok gokinyi sani. Nikech gima nyalo golo richo kuom ng'ato en mana warruok kende. Ka ng'ato oyie ni Yesu Kristo en Ruoth kendo Jawar, kofwenyo richo matiye, to wacho ni adwaro kawuono mondo Yesu Wuod Nyasaye owara mondo owena richona. Gimomiyo ineno ka gik mitimo ok dhini maber, gik mipango ok wuog kaka ipangogi. We neno gino mayot nikech Muma wacho richo ok on raona kata chandruok ok bi abiya. Kata chandruok mikale mineno kotami kwe momiyo seche moko iwuotho kiwuoyo kendi kikwano lweti ka janeko to ing'ama riek. Gino ok obiro abira, gino nikod chanzo mare. Nitie kama gino aye. Wan gi chwo moko ma jachien otamo ma kata en gi dhako to chuny masturbation ni kode. Nyaka ng'ama duong' moti ma hike ng'eny pod tim mar masturbation wuothogo. Kata obed nyathi ma nyako kata obed dhako, inyalo yudo ka jachien no chieno. Iyudo ka nyaka dhako be masturbate. En aena gima odong'o kode madhi kode. Mano spirit ma seche moko osiepna isetemo kaka gino nyalo weyi to tamore. To kidok mos to ibedo chanzo mare nitie. Seche mono, moko nomaki mini high school. Ka ni boarding to weche mane udonje gi nyithindo weteni kapod itin ema norwako spirit no kuomi. Ok ohonore. To sani osandi motami kendo tami otami dhi tedo. Kendo dong' kodi kind jowadu en gima timi mok inyal pimo ne ng'at ma oko. To wan gi Nyasaye ma yalo wachne gokinyi sani mong'eyo gik matimi te kaka gigo nochakore. Muma wacho ni kar chakruok wach ne nitie. To en kar chakruok mar chandruoge gi richo masandigo, Yesu ne nitie. Kinyalo yie kuome to ong'eyo chanzo mar gino gi chakruok mare. Ng'ama ong'eyo kaka noket foundation mar ot, ong'eyo kaka odno, kama weakness mar odno gi teko kama odno nitie. Kidhi ir fundi manochako gero ot from foundation, ong'eyo gik moko te mani ot kanyo ma kodwa ketho to ong'eyo kaka onyalo ketho mayot. Yesu ong'eyo gimoro amora matimore e ngimani. To mano emomiyo owuoyo e muma mar Mathayo ni biuru ira un duto mujony kendo uganguru matek mondo amiu yweyo. Adier seche moko isehangaika kidwaro kaka gima timi nyalo weyi pok inwang'o answer. Lakini okinyi ma kawuono wanyisi niya, Muma wacho ni gima timi no ok ohonre ahona. Obed mer moketi osiepna mimer mikiari milai long to ing'ama lich. Momiyo seche moko ok ichal ng'at ma ji ong'eyo. Kong'o dwanyi adier. Ng'e ni kong'o nyalo dwanyo ng'ato ma kata ng'ama piny oluoro ma ji ma pande mondo ji kik nene. Gik matime kosemer kata kaka otimore en wichkuot ma kata nyithinde ok onego nene. To Nyasaye ma yalo gokinyi sani ong'eyo chanzo mar mer masandino. Onyalo golie kawuono. Ing'eyo jachien sani chieno ji. Miyudo nyaka dichuo maduong' man kod nyithindo gi chiege nyalo dar ma we chiege gi nyithinde ot. Miyudo tinde ni mon chwo ema tinde we mon. Nawinjo ga ni mon ema ne aga, tinde chwo ema a. Iyudo ka ng'ama duong' mariek mawacho kizungu in inya neno ni dhako rach wanyisi chanzo nitie mokelo gima kamano momiyo gini timi kendo ne kidwa ng'e nawacho ni adier wan gi ng'ato mos osekendo mon ang'wen to onge modago gi kwe mokendo nyaka yud ka rach mowe kendo odhi okendo machielo rach owerego koro in penjri ane ka ji ariyo adek richoga miromogo kind in gi jogi ng'ano marach nitie jachien manyalo sembo ng'ato koumo wang'i mokinen to kinyi sani wawuo kodi mano gima ochomo kodi ni mondo igo okinyieri osemiyo chwo moko mane ji ogeno iyiko ka wasumbni ka onge dhako matimo nende liende kech gir dalagi manotimore omake gi kode muma wacho ni richo ok onre ahona kata chandruok ok bi abiya nono omera kata dhier mineno ka sembino dhierno momiyo in itiyo to ichal ng'ama ok ti. Jachien opangoni gope gi chandruoge ma sama iyudo pesa monego itimgo gima dikonyi to chandruok ema siekoni. Wan ng'ama kinde monwang'o pesa monego odhi ogergo ode dala to chieng'ni ma tuo goye chiege moninde e ward mochul bill mar pesa maduong' e osiptal. Kok kamano jachien neko dalagi. Ma pesa monego otimgo gima dikonyo odhi otigo e liel. Miwinjo ka japako ni "Eh, wuod ng'ani oti e liend owadgi adier. Otkera miya neno gi pesa maduong'. Koro pesa mitigo e liel ok ang'e faida ma pesa ni kelo e ngimani. To en jachiend dhier ma del ogoni kwano. Omiyo in maneja itiyo ofis maduong' kendo ing'ama oluor lakini ngima in kaka ji ong'eyo ok e kaka idak. Wan gi ji ma kata gero agera ot tu matin e dala otamore. Kochako to chunye chido go mowe. Wach momiyo chieng' mono kunyi tikunyo ot ing'e malich ma ji oluoro. Kawuono ayalo warruok manyalo yawo pachi ming'e ni nitie gir dala kata gir anyuola manya dino ne ng'ato kata osomo. Omeru nya dino ni ma kata ng'at machal nade onya dino ni. Onya loro ni ma kata iluongi mheshimiwa. Ji nyalo luongi mheshimiwa ma ji goni salute lakini jachiendi dalau to ok noluongi mheshimiwa ngang'. Obiro goyi left, right and center midong' kidiedo king'eng'. To kinya yalo wach manyalo yawo wiyi. Gima timi no ok onra, ne nitie chanzo mare. To chanzo mare is beyond tekoni, en gima dwaro mana Nyasaye kende. Isetemo gi ajuoke mag piny, gisemna wuondi ka gimiyi gik moko konyi. Temie Yesu mwayalo sani. Ine kaka Yesu nyalo timo gima dhano wacho ni ok nyalre. In kisomo Muma, donge iwinjo ni Sara nonyuol ka en jahigni 90 gi wiye. Jo science wacho ni mano kinde ma dhako ok nyal nyuolie. Kendo gima oyombo rieko dhano ema Nyasaye timo. Kama rieko dhano ogikieno, kanyo ema fup Nyasaye ochakore. Koro kata ji osewacho ni gima timi ok nyal timo, ok nyalre. Nitie Nyasaye manyalo gima dhano wacho ni ok nyalre. Kata tedo mari ema osekalo, ma mbeseni mane onyuolugo nodhi tedo chon miteno gi nyikwagi kadak. To in tedo tamore. Pod ni Nyasaye nitie manyalo yawoni yo mipo komiyi kari ka ji nyieri. Nyalore. Muma wacho ni gima timi no kon roho ne nitie kama gino aye. To mano emomiyo ayalo Yesu ja Nazareth, mong'e chanzo mar chandruogewa te, mong'e gima tima motamo kwarwa fwenyo. Yesu ong'eyo. Ong'eyo ni gini noluwo yoni kobiro, to Yesu ema nigi teko mar pudhe oko. Wan gi miere moko mantie tuoche moko matuoyo ji. Nitie higni ma ka ng'ato ochopo to nyaka stroke goye. Ama nitie higni ma ng'ato ochopo to pressure nyaka yude. Ama tuo mar sukari. Moko be nitie miere moko jachien okite tho marach mar kansa. Nitie higni ma ng'ato ochopo to ni kansa omake. Mano gir remo matiyo ji e remono. To kik inene anena ka gima ohonore, nitie kama gino noaye. Seche moko nitie kaka tho moro nobet e dalano marach momiyo Nyasaye noolo mrembe mondo okumgo dala. Momiyo joma inyuolo kanyo mrimb Nyasaye chwado tuoche maricho richo matamo achiedha. Lakini ng'at achiel manyalo fwenyo warruok moluong Yesu e ngimane mondo oware. Kong'eyo ni adier gi dala otieko ji, osekano ji mang'eny e bwo maram. To Yesu kende ma dwene richo mokelo chandruok masandowa e gundani. Tiluongo Yesu kiyie mondo owari. Nyasaye tony kodi e gima timre e dalauno. Mano emomiyo Paulo wacho ni wan to wanatony nade kwa jong'o warruok maduong' ma kama. Kendo nitie kar tony ma Nyasaye nosekelo ji odagi. Yesu nosebiro mondo otony kod joma oyie kuome e lwet ligangla kata tuoche kata thoe matieko ji. To kata iyalo warruok, dhano ohero piny gi richo molo Nyasaye. Kidwa ng'e ni wacho adier ni ji ohero gik maricho richo gi timbe mag piny molo Nyasaye. To wanyisi ne kata e gweng'u kanyo kata e taon midakieno oketie crusade miyalo injili ma ji yude warruok to kando kama chielo oketie thumbe mimiele gik magalagala ipog ji to kanye ma ji dhi pong'o ibo yudo ka kama itime gik marichogi nyaka jodongo ma wigi otimo lwar ni kanyo nyaka daye moti ni kanyo mano e kama gineno ni maber lakini kama iyale wach manyalo yawo wang' dala momoko to ji kwano kanyo kaka ma joma ofuwo ema onego dhiye ma ji osekwano wach Nyasaye ka gima en gir fuwo wach momiyo kata king'iyo kata in osiepna ma koro ibet piny sani ing'e ni kwano joma dhi lemo ka joma oran wan gi jok ma ng'ama dhi e baye mongwano ni riek kendo kata kosiepni ama in iwuok ne dhi e kanisa donjo kosewni penye ti omang'o e kanisa in miwinj ka gikeloni weche moko mag sui ng'ane dhako loyo tinde dhako tere e kanisa to ok gin ninyisi yien to koro ba kama idhigano to ere rieko manie iye ni ng'ama duong' malich iyudo ni koro ing'am ka gi higni in gogo ni pod imiel ka nyathi aba midongo pat koro inono niwacho ni koro akichamo raha ne ura ma jachien oketigo to kiyalo warruok maliw manyalo yawo pachi mondo ibed ng'ama oriere jachien onyisi ni mano fuwo muma wacho ni chandruok ok honre ahona kata richo be ok honre ahona to dhano ma en in ga an ema kelo ni en owuon chandruok gima timi ng'eyo kata in dhako ma koro ywak sani ni Nyasaye dwa otamre miyi nyathi ing'e gima ne itimo momiyo tinde ok inyal nyuol moko nigolo iyi moko ninego nyathi ma nyathi otho ka ywak e lweti mi mi inego nyathi ma innocent sani kidwaro machielo onge gino ok ohonre ing'e kama gino noaye Gima nyalo goli e lwet gino en mana yie kuom Yesu mondo oweni nek mane inekogo. Moko ose abot nyithindo dabalo, negolo nyithindo e igi nyathi ma nyako ma jahigni 20 osegolo iye nyading'wen, nyithindo ang'wen mosenego. Mano richo modong' kode, remo maywak kaluwe. Momiyo moko ka nindo gotieno leko nyithindo madhodho thundgi. Kech nyithindo mane onego rembgi ywakne. Moko be winjo nyathi ka ywak e wiye konindo. Nyithindo mane onego. Wach nodong' kodi ochami. Omiyo tinende hapi rach kode to in gi kisran. To Yesu mayalo nyalo weni. Onyalo weni noweni Saulo ka Saulo ne janek. Jal mane wuotho gi ligangla ka nego joma owar. To chieng' mane oromo gi Yesu mayalo sani. Japuonj noloko ngimane moloko nyaka nyinge. Moluonge Paulo koruch nying mar Saulo ma ja Damaski, ng'at ma ne nego ji. Kawuono okinyi sani nochom kata isewuok isetimo ang'o, Yesu nyalo wari. Kata ibedo jakuo bunde moseko ji gi risasi kamayo ji mwandu. Kifwenyo richoni, mifwenyo richoni ochomo koda tael. Ibiro wang'a go mach madong' kamake e kor barabara. Ama risasi biro yicho wiya, ma ibund iya, nyumbich biro kere e barabara konega. To onego wara mi iyie kuom Yesu kawuono. To Yesu biro wari miduok bunde ka polis. Mibed ng'ama kare, mibed jatich Nyasaye, mibed pasta. Nyalore. Kech onge richo ma Yesu ok nyal wene ng'ato. Mae kata ibed ajuoga mosenego ji mong'e e gweng'. Kech wan gi ajuoke mohere ni gin ema gipak ni simba mag gweng'. Ginyono yawuoyi e lowo. Kendo iyudo ka jok mosomo wuod ng'ato mograduate iduogo e sanduku kon tho nikech in. Mamiyo gweng' othirno ma taya ok nyal lielie. Wan gi gwenge moko ma kidhi to kata barabara matin madonjo e mier ma onge. Jomonego ting' gweng'o malo, jojuogi onego. Ma gweng' odong' kae na gina jomoran kendo nitie gwenge moko ma kidonje to yawuoyi momadho kong'o mobano long nyaka e chonggi miyudo ka nie gweng' gin ma gigo koko giwacho ni onge kendo iwinjo ka giromo to nok noyienu gin gi weche moko mag ura to mage ema gweng' pako ni magi yawuot gweng' kendo iwinjo nitie gweng' mok dwar ng'ama riek ma ka ng'ato owuokie ng'ama bith ma dibed daktari to en jogweng'e te oinuka ne en tiwinjo kata isetimo magi Yesu pod nyalo wari mibed ng'at makare Muma wacho ni chandruok ok bi abiya gik misetimo maricho omiyo nyithindi orante omiyo nyigi okwamo kendo oduoki pidi gi lwar e wiyi omiyo nyigi monego dhi ka chuo mondo okend nyuolo nyithindo to kelo ni in mipidhonegi ka gidok chode oko Iseyiko adi tok chiel ma tho tiduogo iyiko ni tok dala. Gimokelo tho momiyo nyiwago ni iyiko tok dala ni ing'eyo en timni mipondogo miwuondogo ji ni ja kanisa maber to binde gi nawi titiyogo. Miseirogo yot jomoko ma nyithind jomoko podho ndulme gi nyingi. Omiyo dalani odong' komoko ka lori mokwamo e chuodho. Kata iwuondri ni ikia gima timo dalani ing'eyo Nikech wan gi jomoko mopondo e ute lemo ka. Moko wuondre ni gin joma owar, moko wuondre ni gin jotich Nyasaye. Lakini gik motimo ling'ling' mopondo to onge ng'ama nyalo fwenyo. Dhano ok bi fwenyo, lakini Yesu wuod Nyasaye gi Roho Maler gi Nyasaye Wuoro to ng'eyi gik mitimo. Emomiyo ikumi. To kinyisa ni ayalo warruok, Nyasachwa jang'wono. Ma kata isetimo ang'o, to kinyalo yie chunyi ni kwa ng'wono mondo oweni to oweyoni. Awachoni adier. Oweyoni motimi ng'ama kare. mibed ng'ama Nyasaye odakgo. Muma wacho ni chandruok ok bi abiya. Okinyi ma kawuono kata bed nang'o matimoreni, yie yie ni Yesu kawuono wara. Kech asefwenyo ni gima atimo nitie richo mokele. Kata kok en richo manie matimo, seche moko en richo ma wuora ema notimo kata minwa. Ama en richo ma kwaro ema notimo kata dawa. Ama en richo mag anyuola momaka. To Yesu adwa ni kawuono mondo iwara. Obiro wari. Kendo wach ma wuoyo onego dokni malit. Kit ang'o matimi momiyo in kata maisha midakie ok chal kaka ichal. Wan gi jomoko mosomo, moko gin a graduates. To iyudo kotiyo tich mok chal gi sombe. Tich ma otiyo en tich ma koneno ng'ama ong'eye kabiro to pondone. Kech ok odwa ni ng'ano oneno otiyo tijno. Nikech ok chal kode. Jachien otame hakine modwoke obedo ng'ata ang'ata. Gima timi no ok ochako onra hona, nitie chanzo mar wachno. To kinya yalo warruok. ma Yesu nokelo gi remo e musalaba ma ng'ato nyalo yie kuome wacho adiera asetemo gi riekona otamore ajuoga to wuondi ajuoga to onge gima dikonyigo awacho ni kinyi sani kech mokwongo king'iyo ajuoga midhi ire tie mokwamo moloyi en iraura wuon wuon ma kata luok tabu ng'ama odak ka chokora modak ka raura ni imidhiga ire ni be gi sombi no te ibet e nyime niluonge ni, ni daktari Daktari moko ochopo kata e klas ang'wen niluongo ni daktari. Aparo ni mondo ng'ato qualify mondo obed daktari osomo higni auchiel ka en university. To daktari ma juoga ma lwete olil mok liel wiye ni mano ni bet nyime ni dwa konyi. Okonyi gang'o? Ni seche moko dak gi dhako tama nadhi ka ajuoga mondo omiya yath mondo adag go gi dhako. En to ok okendi odagigo. Ajuoga midhi ire tiemo sumba ka in. Koro nitie Nyasaye mong'eyo gik matimi. Dal manyalo konyi. Okinyi sani ang' nwalami kodi kata weche tek kodi. Nyako kata isewuotho kuom ajuoke mondo mi yath madiyud ng'ama kendi otamore. Kawuono wan gi Yesu. Jal mong'e dichwo manyalo dak kodi ma udago nyaka chieng'. Kata jachien oseketi ni in ikendi tichako dak ng'ato kuchandoru. Muchandru ka gi ng'ani chako yudo gima ber ma koro yakado yud kaka ukonyoru to in emiriembi. Wan gi mon moko machako gi chwo ma gichandrego kabisa ka ginindo kech to ginindo e lowo to onge gima ber ma gin go. To sama Nyasaye chako gwedho chwore ni tap, yaka jichuno ting'o wiye riembe. Tasi kendo ng'ama chielo to biro dak kod kwe ki jachien ogoli e odno. Mano gima timi. Ta awacho ni gik ma kamagi ok honre ahona. Nitie kama gini oluwo. Nitie richo mokelo wachni. To kawuono kiwinja, kata ibedo lawyer ma piny odong' go, jal ma kochung' e kot olo buche lakini bura ma dalau to loyi. Yesu nyalo mako lweti kawo nikech muma wacho ni e bura ma hono. Yesu e lawyer molo lawyer te. Onyalo mako bura ne jochiende ma dalau. Momiyo in lawyer ma dhako ma onge dichuo. Idak kendi ka msumba. Ji to luori kabisa kendo ing'ama igoni sadut lakini onge dak mari gi dichuo. Wan gi Yesu manyalo kechi. Okinyi ma kawuono wan gi jomoko kata sani wan e kinde campaign dhano dwaro telo. To wan gi jomoko ma kata campaign moyomb timaye. Kech gir dala gi odagi. Otame ni ok obedi gima odwaro. Adier ji to ohere ndi kendo ji to gochoni to ni ang'o matami momiyo kochopo dakika mogik to gik moko gwenyre ni agwenya. Dwar kaka dilam kodi Nyasaye mondo Nyasaye ochung gima timino. Nikech seche moko en gima no achon kaluwi kabiro. Itiyo gi resources mang'eny to gima iyude onge. Wa Nyise ni nitie Nyasaye ma kiringo ire en ema oketo ruoth bedo ruoth. Nikech ndiko wacho ni Nyasaye ema miyo ng'ato bedo jatelo. Kiyie kuome gi chunyi miyie mondo okonyi kod lamo, mi ichiwri ni jotich Nyasaye mondo olam kodi, tibiro neno Nyasaye no. Okinyi adwa nalam Nyasaye kod ng'at manena. Yie e chunyi ma en Yesu en jawar. Kuom gik matimi Nyasaye dhi timoni. Ndiko wacho ni biuru ira un duto mujony kendo ugangoru mapek mondo amiu yweyo. Kawuono Yesu dhi miyi yweyo mama. E lwenj ot motami dago dichwo gi kwe kawuono Yesu dhi miyi kwe. Kendo dichwo wach motami dago dhago kwe Yesu dhi lochoni. Nyaka tich mimanyo to ok inyal nwang'o. Yesu dhi timo. Omiyo adwa ni iyud yie, igo chongi piny kama inena, iting'o badi nyis Yesu ni Yesu kecha. Walamo ni kodi Nyasaye gokinyi sani. Walamo. Wuoro maler e nying Yesu Kristo, ikul wang'i piny, ine dichwo mogo chonge piny ni. Nyasachwa kuom gik matek matimore e ngimane. Momiyo sarenda koolo chunye nyimi Ruoth mondo itimne ng'wono. Dhakoni akete e lweti. Nyasacha rie badi ne ngimane kata obed gimomoko matek. Rie badi Ruoth mondo ilochne. Iyie mondo iwene kaka osekwayo ng'wono e nyimi kuom richo mosemiyo odak e chandruok. Nyasaye Jaduong'ni akete e lweti, dayoni akete e lweti. Nyathi ma nyako ma koro chunye lit ka ywak e nyim Ruoth riende badi nyaka ma wuoyini. Jehova maduong', Nyasaye mok lo, chang jatuoni, timne ng'wono. Ruoth rie badi, gwedh ng'ato kod ng'ato. Jal mamanyo tich go olamo ok nyal nwang'o. Ruoth riene badi, nyaka jochiende mayo pesa e lwete, mamiyo tiyo to tije ok nyal konyo. Ruoth lochne. Aseketo jogi te e lweti mondo ilochne ng'ato kod ng'ato. Nyingi man gi teko gi nyalo duong' ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Bed gi yie kuom Nyasaye mwalamo. En ja adiera ok olokre. Dwar kanisa miyalo injili mar warruok. Dwar jotich Nyasaye, dhi ir pasta ng'ise nadwaro mondo awuoth gi warruok. Ibiro puonji wach ma biro miyi lochi. Kendo kata bed ni ae gunda ma ji ok dongie, Nyasaye mar warruok biro timoni maber. O, atieko kafulo nyinga, an Bishop William Abol. An jalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka, adak e piny Olympic Kibera. Kendo e piny Kibera e kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Arwako joneno duto te manie piny Nairobi ka madwar biro e kanisa kawuono mondo ikaw thuolo mondo ibi e kanisa. Ki a oko mar Kibera kichopo town dhi railways ikaw gari namba 8 madhi Kibera nyisgi ni lor Olympic. Olympic stage kanye kama gilokore. Kiseloro Olympic stage, namba mag sim maringo kagi gin maga, gona sime mondo direct kaka ichopo e kanisa kama wantie. Kamoro amora ma intie kidwa biro, bi abia nyaka Olympic kata ichopo Olympic Primary, gona sime mondo direct kaka ichopo e kanisa kama wantie. O, ka in e piny Nandora kata Kayole, wan gi branches kanyo, wan gi branches e piny Siaya kuonde ka kuonde mopogore opogore. Kigo simu abiro direct kaka inyalo chopo e kaniswa kuonde ma gintiere. Namba mar simu 0721 280025 0721 280025 Airtel number 0782 495 083 0782 495 083. Puonjna maga inya yudo e YouTube account mara. An gi YouTube account kama nitie puonj mag wach Nyasaye. Ki subscribe Bishop William Abol. Nying matiyogo e YouTube en Bishop William Abol. Ibo yudo puonj kod wach Nyasaye manyalo gwedhi kendo konyi. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.